Kamoro mara maintien otina maber jana mar Etienne wan kod chenro mar kuku mar wach bende kelni kinde ka kinde koranje Folomba ka otina makawuono wadwa wuoyo weche gweko mag kuo e yore gweko mag ATM magi eke modwa rango mondo wane to nyalo konyo ganda wanade mondo gibed motang' kik magi kitiyo kod yore gi mag ATM ka in kod ote nambone malo kanyero chakod kuku mar wach ka eto ote mari Facebook idwelo Lolwe TV Twitter Lolwe TV bende nyalo dachor kachiel to dingo lo tigi keduto wabro penjo margi ka eto miyo udwo kabro miyo wendo thuolo omoso tino makawuono nyisu kaunti ne kaeto dhi nyime kod kuku mar wach arwaki studio erokamano je jokanyana mamosu no imore uru nyinga iluongo ni Daniel Gore Otiato awuok e kaunti mar Migori. Erokamano nya Daniel Gore Otiato tino makawuono wadwa wuoyo weche go mag mecho kitiyo kod weche go yore go mag ATM nyiso ni to ATM fraud en gima chalo nade? ATM fraud en yo ma onjwaria tiyo godo e mayo oganda wa matiyo gi cards. Sana sani wasefwenyo ni atamalo 85 mag oganda wa wuotho gi card molo tiyo gi pesa aching'. Koro inuang'o ni onjwaria gi gise nuang'o tricks ma gitiyo godo mondo migi ma oganda wa ka gitiyo gi card nikech inuang'o ni card gitiyo kod gi go mafuta ne nyamburko inuang'o kitiyo kod gi e magape kisechiemo tichulo kitiyo gi card card achiel ginyalo nuang'o kitiyo kod gi kata mana e supermarkets ma kiseng'iepo to kichiw pesa ikali irewe machine kama to kar omenda ma gik michoko ing'adi wiye kanyo. Koro wakoche gi osebedo gi lony mamalo magikwalo go oganda wa. Inuang'o ni sami dhi e ATM nyalo ni giketo machine ma somo ATM nitie machine miluongo ni ATM card reader masomo account number ni somo nyingi to gi details mag card ma kisetiyo gi card nigo to gidhi giloso gimiluongo ni temporary card ma gitiyo godo to gilodho go omenda manie account ni te. Koro emadwa ni mondo wachuo wang' oganda wa gibed motang' ma ok ni chieng' moro kiringi dhi e bank idhi manyo omenda inuang'o ka omenda onge. Erokamano nya Otiato Gore agoni erokamano maduong' mokalo tino kawuono gima dwani piny en ni weche go mag chudo kitiyo kod kadi oseketo piny obedo mayot miwuoro nikech kata ang'eyo ni weche go mag kadi samoro achimo kodgi samoro agogodo aolo godo mafuta nyamburko en gino ero mayot tiyo go miwuoro. Ang'o makoro kelo chochni e wach ni ere kaka ka atere mondo jok odhi oswipe kacha to gin bende ginyalo some ma gikone gi kwala ma indi gichope nade? Yo magichopo godo e gini inongo sana oganda kijende mang'eny tieko school gin gi IT knowledge to tich gi koso. Koro inyalo nongo ni giriwore ya kijende mapotindo to giloso card reader magi nyalo tiyo godo to giso ATM kanyo. En machine ma somo details mag card ma ka ng'ato samise di kacha tang' moningo benye oganda watango samora mora midhie e kor ot midwa golo omenda kapoki soyo card ni no cheka nena slot kachacha ka dipoti nitie both moro kata ni gima chalo mabati e slot kanyo madwa chalo card kama ka dipono yiengri nikech inuang'o ka card reader ni ikete odwa chalo gi dho slot kanyo ma inyalo muli inyalo nuang'o koyiengni to wuoga kanyo mos kikiso card ni. Machielo kendo madwa ni oganda wa ochike iti ahinya sama idhi golo omenda thoth bengi gi kidhi e kor okuta ibro nuang'o ka nitie kata mana container moket kanyo ma ikete otas ikete riside gi maka ng'ato osewuodho omenda nuang'o ni risid ni ok oting' nodhi godo ot ogole to owe kanyo. Riside gi ema achudhe gi analyze gi gikawo gi to ginuang'o ni ma account holder en Jeff
account ni read pesa maromo kama, account number ne en kama. Koro magi gik magi dhi analyze to ka set modonjo kanyo to ogolo omenda to receipt bo owuok to ka obolo kanyo. Ka receipt no gikawo gidhi godo, machine gi be nitie kacha ma read card iluongo ni card reader. Ma read card no ka gisedhi go to giloso gimiluongo ni temporary ATM card. Ma ibro lose haraka ma within 2 hours giselose ma gidhi gigolo omenda e account ni. Ka chieng' moro ka kidhi na nono. Ero kabana nyotia to gimodwa ni mondo apenji ni ATM gi kiwan tire wang'eyo ni nitiere pin number. Mabende kidhi to ine ma idhi kendi mondo mi pin number ni obed reflected kacha chande mondo pesa onyal wuok. Jogi e kito kare pin number ni ri gin giyude nade ka koro giseloso miwacho no. Pin number ginyalo yudo nade ma gikawo omenda. Pin number sama ng'ato dhie okoro kuta no dhi wuodho omenda. Inong ka sama iki inja. Yes. Card reader magin godo giso kanyo no. It is able to encode message. Sama idiyo cha to encode, sama idiyo digits ka to o encode, ochalo memory card. Yes. Koro ka gidhi gigole to gidhi giso e machine gi wuon to o retrieve information mo kawo kachacha. Koro iluongo ni information mar pin number ni gin godo, account number ni gin godo, details nyingi te gin godo. Ma koro ka giwuok kanyo to gin gi informations details gite mag account. Yes. Ero kabana nyotia to jogi kikoro ka gise fwenyo kama endi gikawo omenda no ero sano koso gibro kawe to dong sapane tinde oganda wa kain kod ATM to simbi ong'we yamo mari bindi nyisi ni igolo pesa machalo kama kata iketo pesa machalo kama. Ka ifwenyo ni ng'ato gole miwinjo ineno ka simbi ondiko ni message ni igolo pesa to inok igolo. Kare ang'o manego bene timo? Gima adwa ni alerne oganda wa. Ibro nwang'o ni nitie bengi ma kiseyawo account kodgi to gikawo nyaka namba ni mar ong'we yamo. Ma samoro amora milodho pesa e okuta tinyisi kata sami keto sano nyisi ni notify ni gima kama gima kama otimore. Tinwang'o ni bengi moko pok upgrade their system. Kamano to kendo inyalo nwang'o ni in gi kad achiel minyalo tiyo godo e bengi madhi kata mana 4. Tibro nwang'o ni Equity ni kode, Family ni kode, Coop onge kode. Iluongo ni in kade ma notify sama iketo pesa kata igolo pesa e yor simu mar ong'we yamo. Inuongo ni bengi moko onge kode. Koro both ma nyalo nwang'o oganda ki kad ni achiel ni nyalo tiyo kode e bengi ma ATM makala adek kata ariyo. Inuongo ni ATM achiel inyalo tiyo kode to kinwang'o notification. Moro ichaki tiyo kode to kinwang'o notification. Koro mago e both manyalo ma ok nyal mi ng'e ni ang'o timore account. Koro gimo oningo oganda wa oningo chike iti ahinya. Kitiyo gi bengi migole omuom oningo beni idhi mag register laindi kata simbi e ong'we yamo. Ero kamane nyotia to ngore obro kawiyo matin kwa duogo obro dhi nyime odwa ng'ane to kare ka idhi e ATM tiyudo ka tich mar ATM otami, samoro in jaduong' wang'i ok nen maber, in dayo, samoro bende in koka ng'ama dhi tiyo gi ATM mokwongo ok ing'eyo ni to iso gino kanye to idhi yang'o igol pesa kanye, ng'ama nyalo konyi. Aneno ka nitiere ga askari moko kanyo ero ok ang'eyo ne gin to bende ginyalo konyo ogandawa mondo ginyisi gadieri. Ma endi en Kuku mar Wach. Kawaduogo thuolo mar ariyo bang' modho pi wageno ni uyudo maber. Ma endi en Kuku mar Wach madhigo nyime. Otieno ma kawuono wawuoyo weche goeko mag kuo kitiyo kod yore goeko mag ATM. Tieno mar Kuku mar Wach igone kod Jeff Olomba. Kaka in kod ote namba ni malo kanyo ero. Achiel kachiel abro mi thuolo mos oganda wa mondo nyisi gi nyingi mondo wadhi nyime. Nyinga iluongo Daniel Ngoro Tiato. Ai county mar Migori.
Erokamano ahinya Otiato, otieno ma kawuono agoni erokamano kuom chopo e studio mondo walosie weche mag kuo kitiyo kod weche mag ATM. Samoro nitiere jodongo kata deye kata jok ma bende ok olony e weche mag tiyo kod ATM. Kodhi to bang'e ok ong'eni to tim nang'o. Kare ng'ama nyalo kwayo kony e seche go? Iwacho ga ni pin yako siri yako. Pin kata mana mar ong'we yamo kata mana mar ATM card en siri ma ok onego bed ni inyiso ng'at moro amora. Nikech inwang'o ni e thuolo mar misenyiso ng'ato ni mae pin namba ni, trust ng'at machalo kamano ok en gima yot. Then usawishi madwa miyo ogandawa ka kopo ni ng'ato wang'e ok nen, kopo ni ng'ato tuo, kopo ni ng'ato kata ng'ato omer ma ok onyal tiyo gi ATM card nogono. Dhi e line kuchocho mondo igol pesa. Nikech both ma wan godo kitiyo gi ATM ibiro nwang'o ni o respond to some of the computer chalo dhano. Ma giminyise motimo. Mibiro nwang'o ni ka wan e line wagolo pesa ATM to ng'ato golo, idhi immediately. Ibiro nwang'o ko ong'ogo card no kata omuonye odhi. Koro gimoningo bed ni itimo, ng'at ma tiyo gi ATM nyaka bed ng'at ma stable mentally, ma ok odhi kuno ka kose turo tung liech. Ok oningo dhi kuno ka kotuo moter, nikech sami ter kiketo kadi e wang' bugo kacha, inyalo keto kapok ka ng'ato wuok haraka immediately kifollow kapok obedo tiari. Magi gik ma yore ma kamagi minwang'o ni these fraudsters tiyo godo e kwalo ogandawa. Sami dhicha kad ni nyalo muonyore, sami dhicha kad ni nyalo moko, sami dhicha, then these fraudsters giwingni awinge e dho ATM around kanyo tu ma giwingni. Ma sami gino semuonyore no kata gino moko kanyo no, okito ko ibiro chako jaji ni tidwaro kony. Sami biro ni dwaro kony cha, to machine go inwang'o ni pinje moseendelea machalo South Africa, machalo UK, Canada, America gini kuchocho, inwang'o ka gin card reader gikete kata mane pat lweto ka. Masamu biro iri ni Jeff udwa konyi gi card no, to machine no ni mana e pat lwete ka read everything. Koro kony oganda wako ningo bed ni idwaro kony e dho ATM. Erokamano ahinya Otiato, to gimang'eyo ni lai ing'eni dhi e tekni samoro lai ok ti seche 24. Koro ATM tinyalo dhi e sa asaya kata gotieno. Ok ang'eyo ni bende nitiere seche mabeyo mar dhi e ATM. Onego wadhi kuno gotieno, koso onego wadhi mana kuno odiechieng'. Nitiere oganda moko ma bende osemaki kod jomecho gieki, giteri ma gichuni mondo igol omenda, gichak gidi koromo sa 6 otieno koromo odiechieng' ma kiny, gichak gidi mondo ichak igol omenda moko. Kare en sa adi monego wadhi e ATM? To aneno ka bende nitiere askeche miketo kanyo mondo orit ATM. Gin gikonyowa nade? ATM ok oningo bed ni wadhi samolewa ahinya. Kaluwore gi research ma wasetimo to gi gik ma waneno ka timore, inong' ka these fraudsters githoro timo timbe machalo kama sama holiday nitie, kaka ne wan gi Easter ni, sama sikuku dhi mbele, sama nyithindo dok sikul, sama gik machalo show ni around machiegni, sama ng'ato nwang'o bonus, ma inwang'o bonus machalo e pinje mag jolang'o kuchocho. Inwang'o ka sama jok mang'wedo chayo nwang'o bonus, these fraudsters they meander around. Gi move in waves, ma gipimo ni sama kama ji dhi e Easter, sama kama ji onwang'o Sara, kaka sani ok wan gi tarik 20 sani koro gigudre guda machiegni gichiko mana itgi. Koro ng'ato ok oningo bed ni dhie ATM mobedo overcrowded. Ng'ato ok oningo bed ni dhie ATM ma ok ong'iyo godo. Then kineno any suspicion around ATM idwa tiyo godo no,
wuogi dhi many machielo idhi tiye. To obila maneno ka nitiere dhot ATM e kinde ka kinde gi kare gin bende gikonyo oganda. Jeff, obila konyo oganda. Dhano mawuotho gi tiende en ng'at ma ok onego bed ni amini. Nikech kata kachacha ing'eni kata mana kachacha sayudo ka gin e iye kanyo ok inyal nyise ni ooyo wang'a ok nen maber kata ok ang'e tiyo gi gini sonago mondo ikonya golo pesa. No, Jeff, hapana. Dwaro kony mar ATM mano gima atamora kaka jalony, mano gima atamora. Ibiro nwang'o ni askeche gi gin ka to gimbe gin mana dhano. To sani kata mana askeche go ng'ini gisomo to gik machalo fraud itimo gi jok man gi lony ma ok onego bed ni kwa konyirgi. Ka emomiyo ndik do gineno kidhie midhi golo omenda midhi e bengi kata dhi e ATM house kanyo, ibiro nwang'o kondik ilani moro oket kanyo ni kiki kwa kony moro amora ka in gi shida gi ka nitie kata namba mar ong'we yamo migoyo. Mane momiyo nikech sami kwa kony to botho biro bedo e laini sama ikwa kony kata ikwa kony ir obila kata bed ni kwa kony ir chukdar. Laumu no kibiketo ir company mar bank no. Mano gima gibiro golore to dong kuomi no wuon. Yes, mane momiyo adwa ni kono oganda wa achuo wange ni dwaro kony ATM hapana. Koro ATM kidhie to ibed mana kendi motang'. Ibed mana kendi motang'. Ma kata sama iki in your ATM pin, you have to cover the slot. Ibedo ma igeng'e ga gogi ma ng'at man chien ok ne. Mago etang' moningo bed no oganda wa. Mok ni itarri gi chien ti idio nemni go kama. Mano kwali. Mano jomai. Mano jomai. To kare jok mage menyalo nyiso weche gi. Jok machalo jomidak go samoro jaodi gin bende ber kinyiso gi pin mari. Oganda wa adieri mantiere. Asetiyo gi grube mang'eny. To inwang'o ni jok mikwalo gi ATM inwang'o ni inyal kwali gi gosiepni. Inyal kwali gi ng'at modak godo, inyal kwali gi jok miluor godo machiegni. Yes. Kata minot midak go ok inyal nyiso kata minot gima biro chuni ni nyise pin no ok ane nikech koponi tuo ibiro miyo gi nitie details madonge bengi ku kata ketho nitie jok ma kawo ridhino. Mago momiyo details ga dok kucho. Koro gima biro chuni ni ichiwo pin ni no ok ane sama instable. Ok ane nikech ng'at michiwo pin ni no kata bed mana rawechi kata bed mana minodi ene mobiro kwali. To sama kwali no ing'eni ka both osebet e account ni ibiro penji ni pin ne share gi ng'ato. Mane gima kidhie bengi kujo tikuongi penje mokwongo. To kisewacho ni na share gi minoda kwisha irumo. Mano ting' makoro bengi ok bikawo. Mano ting' malal makoro dong' ka in owuon. Kata be ni minodi manoko kawe kata mana raweche manoko toko pesa go. To mano bengi ok bing'eyo. Ok gibita mondo gifwa ni gini motimo time gi fraudsters kata gi ng'at ma in godo machiegni. Mano koro mano ing'ado negi story no hadithi no ing'ado ne. To CCTV cameras mantiere ATM gin to gikonyo nade ka watieko chenro thuolo ok marwa. CCTV cameras gibeyo to ng'ikruok bende gin godo. Ng'eni psychology obwongo mar dhano. Yes. Thoth gi anto anyalo wacho ni oketgi kucho mar tiyo gi psychology mag ji. Moko nitie miketo to gin faulty. Moko nitie ma ongoro mana wangi kuond go to kata mach onge to gin mana kuno. Koro gin ok onego bed ni ware like kuongi ahinya. Then sama both obet account ni there is a procedure. Nitie rules, nitie chike mifuato kata ka gidwa retrieve footage mag CCTV. Gin stories mang'eny ma sama both osenwang'i no nyalo kata mana go chunyi. Koro
tang' moningo oganda watang' godo en ni ibet motang' ahinya gi ATM. Yes. Erokamano ahinya Otia Tongore, agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio otieno ma kawuono mondo inyiswa weche go mag kuo kotenore kod weche mag ATM. Oganda mathoth osebedo ka ywak ni gidwaro ka omenda gi lal to ging'e lal nade. Samoro giparo weche go mag ATM isekonyowa ni kata ka inyiewo fuel mano ero mar nyamburko to nyaka ibed motang', kata kichiemo kod kad e magawa nyaka ibed motang', ka imiyo jogo mondo gi swipe kik gidhi kod kad ni mabor kama ionge. Mane gimi wacho. Yes. Kata sama gi swipe okoni ko rediriyo ko reto tamore kwanyo kik yiene gi mondo gichak gire machielo. Ka gidware machielo ka in gi cash chul. Kionge gi cash weri gi wuoge. Nikech sama gire madhi diriyo chama nying'ini ong'ad pesa diriyo account. Koro mage gik ma onego oganda wa ong'i ahinya. Erokamano ahinya. Agoni erokamano maduong' ahinya Otia Tongore kuom chopo e studio. Maendi ne Kuku mar wach Karanje Fulumba.